gimoro dhi mbele tinyise ne keke full nyoro nwatimo sigana kae ma nyathi obambo nyar wuon gi ma wiye rach kae to gimiye acid giwuonde ni juice to pachgi ne giparo ni ka gimiye acid to dhi ketho evidence kare giwang'o duonde wiye be rach to mobambe ni bendi umo in fact ne giloso yo mo odhi wachore ne odhi molal mondo kik kubira yude ma bedo nade bisero mo gi nyithindo ma gik moko timore ne gi kae tikwene kikiol kati udo ka en depressed obedo gi dang'ni mar paro to dala kae kama owinjo bed ni iwacho kare ni owinjo bed ni nyathi bedo gi familia setup moyo be yudo ka kodongo puonjore to ka gimo puonjre malong'o kaka owinjo bed ni dak onge nikech gik mitimo ne marach nyisa ni keke full nyiso ni ok odhi puonjore yore makare mag dak ka bedo nade magi wan ne waseneno emomiyo ne wabiro gi platform waluongo ni talking box koro boxes gi gin waketo gi e school to waloro gi koro nyathi ndikonwa gimo oparo nodwa ni mondo ndiknwa to onge ng'amiye pressure mondo ndiki manyiso ni gik ma gindiko gin adira te to waseyudo mapek en wani ng'enyne wan mwayudo gin ma ok onge tia wach ni onge evidence nitie case moro man wayudo mane interesting kabisa en ot room achiel mama ni eno nindo chon kosea tije ge olo nindo baba eno dong koneno TV nyare chato ninde kom koro kosetieko neno to odhi chako mulo nyathini moko winjore koro ngeni nyathini be kaka pimne min gi onge eno wacho machacha to nowacho ne min gi to min gi olokore kode koro ondikonwa okelonwa ngeni mano case makata kitero ka police to onge kuma dhiye nikech onge evidence jopiny rito ga mondo gima rach otimre mondo giwach ni nitie ang'o evidence donge koro gima ne watimo ka nyathini osebiro mopimonwa to walunga lunga min gi wuon gi maber ka to wanyiso wuon gi ni pare ni wang'eyo itimo ga kama to unless ni nego nyathini eka evidence biro gine to sani wang'uono ni wawacho ne kamano ang'eni ng'enyne ka wacho kamano to ji ringo ga bang'a ni ang'o no moni make ang'o no monke pare ni kata kimake to dhi wuok nikech onge evidence to samoro be kama nyathini dhi otimore nade onge emomiyo ondiko bed ni wan gi platforms mamiyo nyithindo yudo kaka gomba ka nyithindwa tuo kabisa mentally kech onge joma goge ne gi mbaka go kod gi mbaka ka gin thuolo yudo ka ng'eny joma dongo mantiere ngima siku mane kikitima itimo manang'o itimo mang'a nang'o koro nyathi en okia ni otim nang'o samoro wacho adier to ng'adwa winjo otimore nade onge baba ne waketo an aluonge wuone ofisa kobet to keko chata bet koni to chiege no obet kanyise ni pare ni nyathini mar serikal to waneni wang'eyo gimetimo donge nyathini to wabro go mbaka pile kendo kuomo ne utimo ne kama to en kama to kendo kokalo kare to wadhi ka police pod I believe ni no protect nyathini kendo po I believe nyathini nigi story to tell kobedo ng'ama ng'ongo to ng'ani boluoro ng'eni piny nene nowacho ni kinya timo ne nyathini kama kitemo mundo nyathini kama to wadhi nyiso jirende te ni nyithindgi wenyiri ok safe kuro dhier man to kuro tina da dong dhoge omoko dong mana maber nikech no dhio sando nyathini ok omule kata kendo kata ni platform ok omule kendo wacho ni wageno ni mbaka ni kata mama no wawuon nyathi moro amora ma pok ochopo higni 18 en nyathi sirikal emomiyo iwacho ni nyaka higni adiwa 18 in mana jarit donge to janyuol onego ng'e mano ni in mana jarit ng'ama timo ne nyathi marach onego ng'e mano be momiyo jogo komaki to onego be ni sirikal deal kod gi marach moloyo te nikech ohinyo nyathi koro wan gi nyithindo mang'eny ma ok yud access to platforms kaka talking boxes go to be jok matimo ne nyithindo marach ok gichaka dichiel timako gi nyathi neno pile nyathi neno kaka ing'iye gi wang' marach nyathi neno kaka ituone nyathi neno kaka ng'urne ka ji onge to ng'ama opimne onge koro kama wadake wagomba ka gi nyithindo marom nade nyithindo be waketo thuolo mantie osiepne moro makata in iwuon imen gi gitimone marach to nyadhi nyiso men gi onyadhi nyiso ai gimoro ni to kayie gi mama timo na chao timore nade rach to in be ka nyathi obiro wacho ni teme bedo ka nyathi bed nyathi kaka nyathi mondo nyathi obed thuolo kiki bi lokri aloka kode ni an wuola un nyithindo ka ji lokore gi nyithindo kechi ni dwano dhi wachne nga japuonj ya kiboko ineno japuonj be nigi mandet mana matime nade puonje to koro en odhi wuoyo gi nga ka un be uger mokalo kare joma timone marach gi be timone kata na nyathi mane wiye bet rach motimne marach no ero no nene no kochak kama na chieng science ma ochako nene nit kata na maybe ne gisetimo before to koro maybe ne gineno nyathini koro riekore koro wan thuolo marom nade Kenya nigi beautiful structures
Kenya wan nyaka gi nyumba 10 dong wan gi nyumba 10 ne nyathi mane ni riuru chande jogi eri kane gionge umoja pare ni nyathi chachara ok do yudi to ne giyudo nyathi chachande nikech nitie riwruok moro mane gin go wan gi riwruok machal nade kamwa dake be nyithindwa thuolo ma nyithindwa onge ni ka tek tadhi wuoyo gi ng'ani e security makar kaeri koro ka wanya tiyo gi structures ma wantiego community health volunteers mine moko ma nyithindo ng'ani ka wach tek to min ng'ane ma nyaka timango kata chwade to ne ng'ane ma karinga dhire to timora nade akonyora koro onego watim mang'eny moloyo kaka watimo